Riwruok mar oganda Luo mong'ere kaka United Luo Nation dwaro mondo mi governors ma Kaluo onywak lwedo mondo mi gine ni mwandu mayudre Kaluo ma oting'o mula, rech kod mamoko kelo lokruok ne oganda Luo. Riwruogno kokalo kuom jakom maggi Steve Biko mowuoyo e kinde romo margi e gwenge mag Ronge kaunti ya Migori wacho ni mwandu mathoth mayudre nam Lolwe kod alwora mage pok okonyo oganda kaka owinjore nikech pok jotelo chiwo kony madwarore. Jafwambo marwa George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. E kind romo mane okelo kamoro achiel oganda Luo maromo 300 riwruok margi Luo United romo mane obag boma mar Rongo kama ne gitwak weche mag dongruok mopogore opogore. Jokanyo mar riwruogni wan e gwenge mag Kaluo nitie kod mwandu mathoth ma nyaka sani pok otigo makare. Moko kuom mwandu magwani goro pok otigo e yor makare mondo olok ngima oganda gin moting'o nam Lolwe mantie kod rech kaachiel kod mwandu modibolo moting'o mula. Adiera makende resources ma wan godo kaka Luo Nyanza ok osebedo tigo maber. Iyudo ka wan gi nam Lolwe, timo mining, to gigi ok osebedo tigo maber. Koro wakwayo kaka wan Luos United ni mondo wariwre gi jotendwa mantiere machiegni e Luo Nyanza mondo gikonywa. Jokanyogi mag Luo United wacho ni mwandu mayudre nam Lolwe kod mago modibolo nyalo jiwo nweng'o mag oganda mathoth e gwenge mag Kaluo ka oti kodgi e yono makare. The governors osetemo, but there still need more to be done. Mwaso kata kwa ng'iyo in terms of blue economy korka lupo. Iyudo ka the fisher folk marwa jolupo iyudo ka gin gibedo abeda jok ma gikawo rech to jokarafu kawo gi katikati. Support of our leaders kaka governors wanyalo keto the fisher folk magwa kata jok ma kunyo gold gibed gi cooperatives or circles where the circles kata cooperatives bargain on their behalf. Ka opogore kod mondo dre buolo kod nam Lolwe, jokanyo riwruogni mar Luo United wacho ni ber ka sirikende mag loch gwenge counties ma Kaluo bende jiwo chenrogo mag pur mag kothe mayudo chiro oko mar piny Kenya. Gidok chien ta wanyalo kwayo ni jotendwa, governors, MPs magwa mondo gimak lwet jogwa ma yuto gi ni piny kendo mondo gichung' kodgi e weche mag konyogi. Twaparo ni kwanyalo chako kata pidho maua kaito watero oko nyalo konyo nikech wantiere gi paw ndege ma bende ok watigono maber. Aneno ka sani en mana ni kia Nairobi to kata Mombasa nyalo chopo Kisumu, but other than tiyo kode kamano wanyalo neno ni kwanyalo timo gine kwanyalo bedo gi some serious businesses, then wachako export gik mwatimo goendo. Long as in consumer like kaka sani do Luo Nyanza wa consume mawachi ni kaponi jogot odhi ng'anyo to gikelo nwa waru kata ukelo no kata chak to we are stranded, to wayudo ni we can produce our own. Riwruogni mar Luo United osebiro katimo chenro mopogo poge mag dongruok magin mago eko moting'o jolosom nyithindo makie. To nyaka wachop kama koro wan be wanyalo konye e gero economy mar Luo Nyanza. Sana wa focus ga last time kano wuoyo Ramogi ne watemo mondo wa focus e wache puonjo nyithindo, nikech wang'eyo ni nyathi kipuonjo kata nyithindwa kosomo to en gima kelo konyruok. George Juma, Ramogi TV, Migori.